Opakro ni kwa Ramogi rokamana inya kumpita Ramogi TV kanya sa uyien wachopo sa dek mondo mwakel ni weche mosebedo katimore chenro maro OIMORE jaloko marwa pod mana Elizabeth Otieno Nyarugenya bang'e wabrogo mbaka gi lakteche ariyo Dr. Davji Atela men jagoro maduong' KMPDU to gi Collins Ajwang men jatend duol mochung'ne jochiw thieth kata National Nurses Association of Kenya. Gimomiyo wago mbaka ni en ni mokwongo lakteche obwogo mar dhi ng'anyo tarik 1 dwe mar adek. Oda penjo gini to en ang'o matimore ka to chenro mar thieth ni en chenro monego bed ni counties to itaye nade ang'o marach to ang'o ma mondo tim mondo mi olosre. Imbe dwaro winjo pachi 3-6-0 kaka inyalo yudo an to nyinga en Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawan. Balariany mapacho ka idwaro ni oduoko omenda maloyo milion 17 mar siro jopuonjre ma nonro wacho ni ne ok ochopo ne jopuonjre go. And we allow the Kenya Kwanza people to do the amendment as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoka nje mwendeni nyumbani. Waneno ni mondo wawuoguru oko nikech kwa bet kacha waraba stamp. Jood bura mag Azimio ng'anyo network tok jood bura mag Kenya Kwanza dwaro lokruok duto mane ochwal mag osuru mag udi manengo yueyo e od bura. I would say 90% of them are doing well. Homa Bay, Kakamega, and Taita Taveta. Yeah, the others are paying. Counties ma Nairobi, Homa Bay, kod Kakamega oyangni ema nigi gope modhuro mag duol machwalo yedhe pacho ka KEMSA. Wachaka ni gweche mainyo chunyi ni ji abich oyangi ni owito ngimagi e masira mar apaya moyudo lori moting'o kuoyo kod matatu e gweng' Manyalonya. Komanda mar apaya ma Nyanza Alan Mwangi oyango ni tie lori no ne omuoch momiyo tuomo matatu moting'o jowuoth mane ochomo Homa Bay. Mong'eyo sani ni joma nohinyore ithiedhe Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kod Nyakach Sub-County Hospital. Kwa kanyo ni atamalo 38 mar jopuonjre 153 gi 86 manokete kuonde tiegruok mopogore opogore kind higa mar 2016 nyaka higa mar 2023 kod KUPS ne ok odonje mbalariany manonego gidhiye. Nonro manotim kod apisi mar Auditor General e thuolo mar higni 7 go nyiso ni nitiere omenda mathoth ma sirikal nochiwo ne mbalariany mar siro somb jopuonjre go to kata kamano ne ok ochopo ne jopuonjre ogogo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Enono mare mar kepo mag balariany manotime kindiga mar 2016 nyaka 2023 apisi mar janon buge mag piny owacho oseyo bad migawo mochung'ne tiegruok mamalo kod bod mochung'ne omenda mag tayo chenro mag somo e balariany ewi chenro man gitiyo godo e kepo mar jopuonjre madonje kuonde tiegruok mamalo kod ka sirikal chiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre. E lipot mare bad migawo mochung'ne kepo mag jopuonjre dwaro mondo duokne sirikal omenda mohewo milion 201 manogol mondo sir jopuonjre makata kamano ne ok omi thuolo e balariany go. Bad migawo ni bende dwaro mondo duoki omenda mohewo milion 17 manochiwne jopuonjre ma nyingegi nondiki nyadinwoya momiyo nomigi omenda mokalo monego chiwnegi. Apisi mar janon buge mag piny owacho bende koro dwaro mondo chiw ler malong'o kama omenda mohewo milion 162 nodhiye magi gin omenda manochiwne jopuonjre masomo e mbalariany mag ji giwegi kata kamano omenda go ne ok ochopo ne jopuonjre go. Nitiere jopuonjre maromo 42,490 mane ok ochopo e mbalariany go kata obedo ni ne oluonggi ka bende koro apisi mar janon buge chiwo paro mondo manya kuma ne gidhiye. Kamano bende mbalariany marem chiwo ler ewi thuolo mag jopuonjre magin godo se kaluwore ni thuolo mar nonro ni ofwenyore ni mbalariany 22 kuom 32 mag piny owacho ne ok ochiwo ler makamano ne KUPS kaka dwarore. Fuok maduong' monene e lipodno bende en kaka moko kuom mbalariany kawo kwan mamalo mag jopuonjre mohewo monego gikaw. Apisi mar janon buge mag omenda koro kwa migawo mar somo mondo ru nonro e rieyo chenro mag kepo kod chudo ne jopuonjre masomo kuonde tiegruok mamalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto
oyudo loch maduong' e nyim od bura mamalo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro lokruok duto mane ochwal kod jood bura mag Azimio e wi paro mar chik mar gero udi ma nengogi oyweyo. Kaluwore gi mano, jood bura mag Azimio nowuok oko kendo ng'anyo ne twagno. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, paro mar chik ma kamano koro chomo od bura mar Senate tok kalo somo mar adek e od bura mamalo. Chung' motegno ma jatend piny William Ruto ne jo od bura mag Kenya Kwanza e wi chik mar gero udi ochako nyago lemo bang' jo od bura mag Kenya Kwanza lwaro piny lokruok e wi chik mar gero udi mane ochwal kod riwruok mar Azimio. Okang' ma kamano omiyo jaleg kweth jo od bura manok Junet Mohamed kwayo jo od bura mag Azimio mondo wuog oko mar od bura kendo dhanjo ne twak e wi paro mar chik ma kamano. I want to urge our members on this side to drop all the amendments because it's not making any improvement in the House, and we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoke nje, mwendeni nyumbani. Jo od bura mag Azimio ose otend od bura kuom tamogi golo pachgi e wi paro mar chik mar gero udi. Question ni gini en mar county koso ok en mar county, mano no kobedo resolved. King'iyo chik ni owacho ni oko concern county. Dhie schedule 4 mar katiba. Schedule 4 mar katiba wacho ni housing en a function mar counties. The national government nigi gimoro miluongo ni policy kende. So we've decided that since our colleagues on the other side were robotically instructed to pass the bill as it is with only amendments they have agreed to, and to reject any such amendments that would be proposed by our side, it is of no point to sit there and validate a process that is invalid. Jaod bura maseme Dr. James Nyikal ne dwaro ni atamalo nukta bich mar gero udi mondo ngusko ki osara moseng'adi osuru kata net salary ma ok osara mapoko juogi osuru kata gross salary. Is that the levy is actually being put on the gross salary. That means the salary as it is before it is touched. And my amendment is proposing that we put it on the net. That means after you have done statutory deductions such as NSHIF, such as NSSF, then what is left is what you levy the 1.5% on. Kwayono kata kamano olwar piny kod jood bura mag Kenya Kwanza mane ochung' kar tiendgi ni okang' ma kamano dhi miyo sirikal tich matek. Because by deleting the word gross and substituting that with net, the impact of that would mean that for you to impose a levy, you will have to take into consideration all deductions, including if you had SACCO savings or your SACCO loans or your bank or your loan at the bank, and therefore that would cause an administration nightmare. Kata kamano, jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba ochung' kar tiende kendo kwedo chenro mar gero udi ka owacho ni ok en chenro madhi bero ngima jopiny. Speaker, that the affordable housing levy are punitive to Kenyans who are faced with high cost of living and their lives are difficult as we speak. Also, the levy increases the cost of doing business in Kenya and may lead to most businesses closing down or retrenching employees. Kalure gi mano, paro mar chik mar gero udi koro biro dhi e somo mar adek, okang' maonge lokruok malong'o ma inyalo timne paro mar chik makamano. Ponono ni jo od bura puodhe, paro makamano ibiro chwalo ne jatend piny mar kete koke kendo bedo chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mae momiyo neno ka Ogwena Elias wacho ni Trevor ni achiel kachiel kan paw ndege kadem kaendi tapenjo ni nyaka karang'o ma jo od bura ma Azimio biro bedo ka ng'anyo e yor wuok oko e od bura to chike ma hinyo ngima jopiny to ikalo gi jo od bura mag Kenya Kwanza. Makamu Richard Odhiambo kan Kisumu kanyo bende wacho ni Trevor election ma 2027 you will be elected on merit and development criteria, not baba. Wadhi mbele gi weche mag siasa ni paro medo nyuolore e report mar NADCO e od bura ka koro jo od bura mamine kokale riwruogi mar Kenya Women Parliamentarians Association kata KEWOPA omako chung' motegno ni ka ok onywand wach mar kwan maromre mar chwech mong'ere ni 2/3 gender rule to report no biro lwar yelo.
E kinde no jood bura mamoko to mako chung ni ripodno nyaka chak mana gi wach mar pek mar ngima kod chugo duol mar IEBC maka tek to od bura biro bedo gi rakruok mojeng. Walter Nyambaga miyo waler. Twak ewi lipot man nad ketilo mar riyo od bura mar Senate. Twak ma jo od bura mamine onyonre ni ngang e ka lipodno ok nyal nywando kwan mag chwech ahinya mag joma mine to mit ka ging'anji ne lipodno. Women of Kenya went and gave views around the 2/3 gender rule. For them to have come to the conclusion that they will not address this issue and put it aside is an insult to the women of Kenya. Speaker, the report is very clear on the matters gender. The specific recommendations the report has said is that the issue of the 2/3 gender rule is kicked out and given to a separate committee, a multi-sectoral committee that is supposed to come with a separate report which will be adopted or moved or supported or kicked out as a separate issue. And that is what needs to remain clear as we are talking on the matter of gender. Remembering that when the president was campaigning, he even promised women that it would be 50%. Jod bura mamoko to nokoni twak mar nadko nyaka chake mana gi pek mar ngima e kod chuogo duol mar IEBC kata odoko ni kweth ma Kenya Kwanza to ni kod dwach gi lipodno. The issue of cost of living from our side is clear that the government must do what it takes as the government of the day to bring the cost of living down, to bring the cost of commodities down, to bring the cost of fuel down. Our position is very clear. One is that we must set a panel, select panel to reconstitute the IEBC. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna to medo ni Senate nyalo biro kalo lipodno mana kaka en kokalo winjruok mantiere kindon buche. And products of bipartisanship, as the majority leader said yesterday in the floor of the Senate, can only be amended by bipartisan agreement. So the expectation is that either the report will be adopted as is, or that if indeed there are any amendments to be made to the report or to any of the proposed legislation under the report, then it has also to be a product of bipartisanship. Magitimore ka thoth mag jo od bura chano ng'anjo ne twak madhi ataro kod dwachke. Kwa bet kacha waraba stamp. Sani wantiere dictatorship nation. Wantiere Ruto rule this country e yo moro mok ber kabisa. Jakura magajuang kinde mathoth oganda oseneno ka jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok oko ka ginyiso kuno margi ne twak madhi e od bura ka e kindego ok gimor kod twak madhi nyime. Penjo maduong' en ni to nyaka karang'o ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth makwedo biro bedo ka wuok oko kendo chiwo thuolo ne kweth ma Kenya Kwanza mondo dhi nyime kod chenro mag twak. Bende nitiere orakenge kachiel kod rang'iny minyal keti mag kuno twak kendo bende thiro chenro mag od bura. E piny mar South Africa, kweth maketo sirikal tesre bedo ewi kokgi, chung, gikeko kendo giokoko ma ng'uko kata mana spika tayo chenro mag twak. Gin okenge mage ma kweth maketo sirikal tesre biro keto mar chopo dwaro mag jopiny manoyierogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Kwa kanyo ni bad migao machwalo gige thieth e pacho ka endi KEMSA chano yao badgi moro e kaunti ma Kisumu dwe mar adek higani, achiel kuom yore magigeto duoko godo piny omenda magitiyogo e chwalo gige thieth e counties 2 bilion 1 nyaka milion 600. Kaka Judith Omondi bende leronwa bad migao no kata kamano pod ywak ni gope ma counties kaka Nairobi kod Homa Bay nigo duoko gi piny kendo miyo ok ginyal chiwo gige thieth e yo makare. E okang' mokwongo higani bad migao mar piny owacho machwalo gige thieth e counties KEMSA obago romo kod jofwambo mar keto ayanga okenge magisego kod midhiero mapod kwako gi kaka bad migao. Motelo e chenro mar KEMSA ma higani en yao bedegi e bombe 2, Kisumu kod Mombasa, kama Kisumu ni lai manyime dwe mar adek higani. Ma chenro ma KEMSA koni dhi konyo gi duoko piny omenda magitiyogo e chwalo gige thieth e counties 2 bilion 1 nyaka milion 600. The operationalization of the Kisumu Regional Distribution Centers, which with the official launch on 6th of March 2024. So in 2 weeks, we'll be launching Kisumu as a regional distribution center, being the first regional distribution center for KEMSA. A strategic reorganization of the transport system with new tenders expected to bring down the distribution costs from the current 1 billion shillings to 600 million shillings. Kata bed ni nitie lokruok kod okenge ma KEMSA osegoyo ahinya to nyaka ne yier bod manyien
Gikoni gope mag counties ma ok tin ne milion 4 pod ywayo gi piny ka counties kaka Homa Bay, Nairobi, Kakamega kod Taita Taveta ema pod nigi gope mag KEMSA madonga ahinya. Counties are paying. There are some special cases which we are dealing with, but I would say 90% of them are doing well. Homa Bay, Kakamega and Taita Taveta. Yeah, the others are paying. Kata kamano midhiero kaka mag mibadhi gin gik ma gikedogo, kendo nyaka sani nitie ji ma ochungi e tich kama oriwo manen director ma ochung ne nyieo Gilbert Mamati. Revitalize the leadership of the procurement department by assigning treasury staff through secondment and conducting a comprehensive reshuffle of the existing team. Further, we're in the final stages of appointing a substantive procurement director. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya koro onge kwan pinje maonge kod nyalo mar chulo gope magi, ko wacho ni uchumi mapacho ka endie koro ni kama ber. Nowuoye gi koromb jotend piny owacho mosebedo ka dhi mbele Naivasha, kama nomedo jiwo jotelo manie sirikand Kenya Kwanza mondo tii kanyakla kod kendo e yor adieri ka girango chopo singo mane gimiyo jopiny. Lydia Okeyo miyo ler. Romono ma osebedo kadhi mbele boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru nochopo e giko odiechieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso mor mare ne piny Kenya osegole kwan pinje ma onge kod nyalo mar chulo gope. Gino mowacho ni osebedo wich bar ne piny owacho kuom kinde malach. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo kantiere kod togi piny Kenya kotenre kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma engo, ka koro wacho ni piny Kenya ni kama ber ka ipimo gi kinde mokalo, kendo piny owacho dhi neno ni oduoko piny miluma mar olo mar omenda. Many in the international community were worried about Kenya's position and Kenya's financial ability to manage our situation, including our debt situation. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. Ruto wacho ni piny Kenya osechulo pek mar gope ahinya to mano mar Eurobond ma osebedo kamero uchumi mathurka. The successful turnaround has pulled Kenya away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and established the necessary conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound footing. Fiscal and general economic management policies and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt. Osingo biro yore mag pure pacho kae. Chenro mowacho ni biro duoko piny kwan mar omenda ma itiyo godo e kelo chiemo e pacho kae gi 50% e higni 5 mabiro. Kendo neno ni higni 10 mabiro piny Kenya biro bedo ni ok gol chiemo e pinje maoko. Ruto nyiso yie mare ni jotelo manoyure romono koro ntiere kod ng'eyo e wi chenro ma piny owacho nigo, kendo gibiro riwo lwedo chenro go e od bura ahinya te kinde loso budget manyien. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Od bura matin ma Kisumu oyango paro mar miyo pek weche loso apeyni kachiel kod kedo gi masiche ma apoya kaka gigo ma gidhi chako timo kokalo budget mambalang' mar bilion 13. Kane giloso kod Ramogi TV giyango ni maendi gitimo kaluwore ni piny owacho pok ochwalo omenda mag dongruok moromo ne od bura no endo, gino mamiyo nyaka koro giket lokruoge kendo gi budget mane giketo kotenore kod chenro mag chwalo ne piny dongruok kaka winjore. Bende gijiwo weg orak bende mondo kik bed kod luoro nikech chenro ma kama gilero ni dhi rumo chop tarik 30 dwe manyien.
I expect from the national government kata sirikal mamalo en billion aboro. Mano mwa expect ko ya malo e ye kanyo kendo nitiere mwa gombo mokelwa miluongo ni conditional grants. Ae kaka county ma Kisumu wan waikore ni wadhi choko billion 2 gi million 200. So mano pok waloko kendo wageno ni target no wadhi meet. Waneno ka nderni mang'eny e Kisumu County kaendi okethore kendo wagombo ni sama wadhi timo supplementary budget ni to wayude kaka nderni ginyalo losi mondo jo county ma Kisumu oyud lokruok. Pesa mane dhi miyo kaka dona dok matin no nyaka wari prioritize gigo mwadhi timo gi pesa mane dona miyowa mondo koro budget wa fall within pesa mwanyalo yudo. Pesa mar disaster management bende nyocha waneno korumo kaluwore gi koth manyocha chweno, bende wagombo ni mondo wamedgie pesa matin to kod jo emergency bende nikech emergencies kan koth chwe emergency no tiyo pesa ne no tiyo mang'eny, koro wagombo bende ne wamedgie pesa. Jodong Suba e kaunti ma Migori ywak ni dhok mar Suba imuonyo kod dhok mar oganda Joluo ka koro gichano bedo kod chenro mar puonjo rawere dhok no kaka yo mar rite kik olal. Magi oyangi e sama idhialo odiochieng' mar dho mama. George Juma miwaler. Wangocho mongaini obinyonyi ha sware to komanya magini. Ha wangocho. Oganda Josuba achiel kuom dhoudi madongo ma odak e kaunti ma Migori. E kaunti ni ma Migori oganda ni thothi koro yudore e sub-county ma Suna East ka achiel kod Suna West. Oganda ni kuom higni duto osebed ka yango ka okalo kuom dhok margi ma Suba kod mokum kiti kod timbegi ma oting'o nyangi. Sani yango oganda Josuba e kaunti ma Migori ok yot nikech thothgi sani wacho dholuo ma olo kata dho Suba. Jakom ma jodonge dhodno ma Suba e kaunti ma Migori Jafeth Riogi ywak ni dholuo koro monyo dho Suba. Koro dhok mluo ni ema koro bedo mang'eny ahinya koro monyo dhowa nikech mine mwanyuomo nyiluo ema koro mayowa dhok kabisa. Koro nyithindwa tiyo gi dho mama to dhowa mar joma chuo ni olal. An jaduong' ka wuok adhi kuonde mamoko ka ngiwinjo koore ni dikela mach to wan waluongo ni gendo ndeth romoro. Koro dhowa ni ok giwacho ka ngiwinjo kone ni miya pi wan waluongo ni tandeth ramanchi. Thoth nyithindo ma inyuolo ng'eyo dholuo ma oloyo dhogi ma Suba gino makelo luoro ni ka opoge kod lalo dhok ni ma Suba oganda Josuba bende kodek lal kitgi kod timbegi. Ne wan gi wende wa mane wabedo go e ndalo ma kwasetieko nyasi mar pur. Wabedo gi wende wa mwabedo go e ndalo no. Nitie wende mane iwero niluongo ni sanire, moko niluongo ni riwruok mane wan go. Ne wan gi grube chon. Grube ne wan go mane iluongo ni rimuga gesangero mar ji ariyo. Rimuga mar oganda mang'eny. Tai to koro gigo duto koro kethore nikech wadok e dholuo. Koro nyithindwa monyolo sani ong'e mna dho mama ok ng'e dhowa. Koro wasuba dhowa lal. Jakom ma jodong Suba Riogi wacho ni sa ochopo ma nyaka koro gichak chenro mar puonjo dho Suba ne rawere ka achiel kod jodongo e kind ogandano. Wayaw somo mar adult education, elimu ya gumbaru mipuonjo nyithindo kata joma dongo ging'e dhok ni. Joma nitie mong'e dho Suba mondo puonj nyithindwa gi mondo ging'e. Iluonga ni ker mar Josuba. Koro ka penjo wan to in mi ker mar Josuba. Dhou mar Wasuba uwena, kitu gitimu uwena. Dhok mar oganda osebedo ka itiyo kod ogendni e yore ma opogore opogore to ahinya e cholo kit oganda ka achiel kod timbegi. En dho oganda. Dhowa mar Suba ni nober nikech Josuba ne nigi chikegi mane giritore kendgi mabe chalo mana kaka mag sirikal mabe Biblia odagi. Kech dho Jasuba siese ma Jasuba chike mag dongruok kata mag ritruok ne gin gi chike. Josuba ne nigi chikegi makiponi bayo gi nyaro wadu to iketi imayi mna gimoro. Riwruoge ma opogore opogore ma oting'o mano ma UNESCO bende dhi nyime kod jiwo oganda mondo rit dhoggi ka luoro nitiere ni ogendni mathoth sani dhoggi imuonyo kod dhok mag ogendni mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala kod jowuoth mane osechako ng'iye kar yiengo nyamburko manyien ma Molem koro dong ka giachiedh nade bang' doho golo milome Odhiambo manyoro machungo dhi nyime mag chenro mag wuoth kanyo. Millicent Adhiambo miwaler. Odiochieng' achiel kende tok weche wuoth kod ohala chako mewo ayanga e bus park manyien ma Molem. Kawuono kar saa 3 okinyi, picha makolaro mar kar chungo nyamburko no, ka ler chalo pa opira marito jotugo.
Jowuoth mane ochopo kanyo kagalo ni chenro mag wuoth dhi nyime kaka nochake nyoro, yango buok kod bagni mane girado godo bang' yudo kaka nyamburko achiel mating'o jowuoth onge kanyo. Abuok kabiro kao gari madhi Siaya kar kanigo tan mango ka gache kawuono onge to nyoro nyanwang'o ka gache nka. Koro ka chopo kar kata winjo wach court order. Bane wabedo gi buok kata bagni mar jowuoth nikech jowuoth koro bedo stranded ma kama gichom gikia ni gidhi e stage ma town to kata gidhi e stage ma Molem. Joala bende mane osechako bilo yuto matin e bus park kanyo are nyoro yuago reyo ni yore gi orochore kendo gikwano lal. Nyocha wamor kokelnwa stage ni to wabet gi kuyo maduong' kawuono kech kanyo wabiro gi 20 liters nya uso te matieko. Kuna teo monda ru 40 liters ka biro go talewa yudo ka stage ni nono makata ng'ato. Nwa loko mwaringo kendwa to kawuono kanwa donjo ka wayudo ka stage en pap. Koro wan wakwayo mana sirikal mondo konywa nikech nwa yudo yuto mayot. Kalore kod jakom mar bus park ma Molem, Dano Dhiambo oyango ni giyie rito ndalo 20 mane dogolono kod kwe. Ka bende okwayo weg nyamburko duto mane osedar mondo ode mana nyuok ka girito ng'eto mar doho dwe manyien. Onge gimoro amora osetimore marach, watiyo kanyakla kama ber gi jowate. Koro gima dwaro ni kapo ni gini nyadhi mbele to security apani wan gi police force kacha. Onego beni ka police force nitiere to gimoro madhi bedo makare mondo ng'ama timo marach e ka to koro police ema deal go. Mane gima nanga wach ni oganda te mantiere. Koro akwayo mana court ni kanyalore to gimoro amora mondo ti nikech kar ka iri oselosi moko wawe kama to pod odhi mana odhi kethore. To wan we are loyal nikech court okwanyal pingorego to ndalo manomiwa no wan wayie rito kata mana ubedo mana dweche 2 to pod wabiro rito nikech ka koro waserito gini 10 years joma notero wache court go to wang'eyogi be ogin kata weg matatu gin lunga longa ni weg matatu nikech weg matatu sako osebiro kama osemi offices makoro kwang'eyo weg matatu manyotero wache court go. Weg nyamburko, jowuoth kod johala koro ni kod geno ni doho biro riyo ng'eto ewi bura machungo chenro mag tich kod yore mag wuoth e bus park no manyien ma Molem mondo ginyal dhi nyime kod ngimagi mapile maonge ng'ikruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Molem, Kisumu County. Ai wadhi yo moro machuko dugo to wan gi weche manyien mobro kelo iru kata neno kae wang mbui ka bende uoro pach William Nyadawa wacho ni Trevor William Nyadawa kan kaka mega nitiere weche manyien mag OIMORE ka wan gi Mr. Eli wuod Koyugi. Apenjo ni ka jo Azimio wuok oko e twak to koro mano nyiso ni twak ok dhi nyime koso. What is the relevance? Kamana ahinya Lucky Accord ka wuok Seme Kadero wacho ni Ramogi TV neno maler kendo wanene gi mama na Caroline Anyango manyalego Barding kanyakla gi nyithindwa duto. Kamano Trevor ma indi Kamlesh Marasango mong'ere kaka upcoming MCA ma Sigomre Ward Ramogi TV ler matamre gi nono. Mosna osiepena kaka Steven Osuga ma en achiel kuom chief campaigners maga ward manager ma Sigomre kachiel gi mama wa Sara Ochieng. Kamano ahinya Ramogi TV ler kendo waneno makare okang'e ni wabiro dare od bura nyaka karang'o ma Mbwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto. Kamano ahinya kuom orotigo. Wadhi yo moro machuoko dugo to wacho donje weche mag tuke kaso wadhi donje buch jopiny wadhi wuoye midekre mane chenro mag thieth ang'o marach ang'o monego tim mane mbaka mwadhi godo. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena.
ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wadonjone weche mag tuke ni jaloch mar marathon e piny ngima Kelvin Kiptum notho kaluwore gi hinyruok buora manoyudo e wiye sama noyudo masira mar ndara. Magi manoyangi e bero manotimne kawuono gi jabero maduong' mar piny owacho miluongo ni Johansen Oduor. Oduor nowacho ni choke Kiptum nohinyo wiye marach kokalo kachiel gi ng'edene bende. Nolero kata kamano ni nonro mamoko to pod dhi nyime mar yango kapo ni nitiere gimachielo mane nyalo kelo tho mar Kiptum. Kiptum ibiro iki tich abich mar jumani e nyasi mibiro yuore gi jatend piny Kenya William Ruto. So upon doing the postmortem, the finding was as follows. First of all, what we found that the late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractured, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured. So what actually killed the late Kelvin was severe head injuries, which when I look at them, they look more of something which was caused by a motor vehicle accident. Manen kocha mar jang'wech Kelvin Kiptum Gavious Hakizimana noik kawuono e piny Rwanda. Hakizimana notho kod Kiptum tarik 11 dweni e masira mar apaya e yo ma Kaptagat e kaunti ma Uasin Gishu. Nyasi mariko nopong'o gi kuyo ka wede kod osiepe gi jotelo mag piny owacho mar Rwanda noyuoro familia mare. Kata kamano onyiso sirikal mar Kenya ni omed timo nonro matut e wi tho mar makamano, magiwacho ni nyalo bedo ni nitiere maleng' moro mapok oyangi nyaka sani. Kiptum had just become the first human being to run the marathon below 2 hours and 1 minute. And Hakizimana had just become the youngest coach to break our record. It was really a collabo made in heaven. And observing the two young men, Kiptum and Hakizimana, you could see that this was not just a coach and an athlete. They were brothers.
Bas, samar buch jopiny chakore sani ma ogoyo mbaka ma midekre mosebedo ka nitiere chenro mag thieth owinjo ni gidwa dhi e ng'anyo. Dr. Davji Atela ni kodwa ka en jagoro maduong' KMPDU men Kenya Medical Practitioners Dentist Union kod Collins Ajwang' wuoyo kodwa ka en Kisumo en jatend duol mochung' ne jochiw thieth kata National Nurses Association of Kenya President. Erokamano ahinya kuom miwa seche ute. Davji, abiro chako kodi, ang'o momiyo udwa dhi e ng'anyo? En ang'o matimore koro? Wach mar thieth noeno ka sirikal ok omiyo teko monego bed ni bedo go. Mano omiyo ka gik moko bedo gi shida e kuondewa. Mokwongo nitiere joma iluongo ni interns ma osomo medicine, otimo pharmacy, otimo dentistry. Jogi osetiegore kuom higni moko, jomoko tieko higni 7, jomoko higni 8, jomoko dhi higni 9. Tiyudo ka mondo gichak tich e osiptende nyaka gimigi license mar sirikal. To kapok imi ng'ato license, nyaka odhi gimiluongo ni internship, ma en higa achiel kodhi tiyo atiya pile pile mondo oyud license no. Koro sani wan gi dakteche 1,500 mano tiegore higa mokadho. Gisebedo utegi koro wadhi higa achiel. Thothgi olokore aloka jotich kore ute ma gintiere. To kwang'iyo osiptendewa duto te onge jothieth. Koro wasebedo kowuoyo gi sirikal e wachni, owuoyo higa mokalo gi sirikal e wachni, negiwacho ni gibo loso wachno. Koro wasebedo kwa gimiyowa geno, gimiyowa promises ma bang'e ok tim. Koro nowacho ni weche mar daktari osetiegore to beda oko higa achiel gi nus kata higni 2 malal oko to fito chul motieki ok wadwa. Mano wacho ni nyaka sirikal oket priority mar jotiegregi mondo odhi e internship. Mano gima mokwongo. Gima ariyo en wach mar postgraduate training. Wang'e maler ni wach mar training en tiere ministry mar health. Ok neno ko bedo devolved e counties. Waneno ka higa ka higa sirikal ma national nigi budget mar bilion 140, samoro bilion 150. To e magi te waneno ka ne sirikal owacho wach mar budget cuts, gima ne ogol e ministry mar health en wach mar training. Koro nyiso ni wan gi dakteche modhi tiegore postgraduate mondo gikony ji. Daktari obed daktari mar mine, daktari obed daktari mar physician, obed daktari mar chogo, obed daktari opogore. Koro ka gintiere skul ndalo gi te pesa gi mondo bed ni bed chulo fees mondo gitiegi dhi konyo piny botam chulo. Koro mano wacho ni ochopo sama koro sirikal nyaka bed gi miluongo ni obed accountable e tich monego gimi jopiny. Mano wacho ni nomiyo gi notice nyoro ni kapok ochopre ka achiel mar dwe mar adek, kapo ni jo interns obedo posted, kapo ni jofini pok ochul pesa gi pok ogol, wadhi bedo giluongo ni goslo. Goslo nyiso ni dakteche bo deal mana gi emergency kende osiptal, ok obe tiyo gi timo tije moko ma onego bed timo pile pile ka mondo sirikal owajibika. Okay, we akila ne Collins mondo ogo mbaka kwa seche ma pod waloso screen mari aneno ka nigi chochni mo matin. Collins, wach mar dhi ng'anyo ma dakteche wacho ni koro gidhi dhiye ni, pek mar tich koro dhi biro ne jou, to un okwongo uikoru koso umbe un gi weche moko machandou kanyo? Erokamano Trevor. Wach mar ng'anyo mar dakteche biro rocho chenro mang'eny mag osiptal korka thieth. To ka gima sirikal nyalo winjo mondo mi okony chenro mar internship, to kata wan wabiro ungo gi mkono. Wan be wan gi challenges mang'eny korka posting of intern nurses. So far, nyaka sani, graduates ma Maseno, Kabianga, and Moi University pok obedo posted since last year, July 2023. Mokwongo nokonegi ni biro gibedo posted in September 2023. Mane gibedo posted. Ochako konegi ni gibiro bedo posted in January 2024. Ne ok obedo kamano. Kendo koro nokonegi ni gibiro bedo posted in February 2024. Ne ok obedo kamano. Kendo chako migi mana promise
nigi biro bedo posted in July 2024. Wan gi lalruok gi sirikal mondo wakikisha ni jowagi obedo posted. Nikech kok gibedo posted e wang' sa, to igni mage ok ginyal bedo employed nikech after bang internship, kore kibiro migi practicing license mondo gibed employed. Kore en nearly a whole 1 year or 2 years manyathi mose graduate rito, and it is a wasted year. Omiyo en gima rach ahinya gisani. To Davji, mbaka mokuru go chalo ka gima en gima osebedo kuwuoyo gi sirikal. To giwacho nang'o nikech in waseneno ka samoro udhi wuoyo State House kacha. Wach mane muwuok go motegno nikech wuoyo bang' dakika matin uchalo joma nigi winjruok, bang' dakika matin uchako udok kendo udwa ng'anyo. Ang'o matimore kindu gi sirikal ka? Ingene thothne kata mana ng'at ma dwa neko mar timo gimoro, mostly even the worst work is done with good intention. Yeah, you look at intention masirikal nigo e wach mar thieth kata magiwacho universal health care, and a very good plan mar universal health care, but key elements mage makoro miyo mondo ji onene mondo ji oyud thieth no ema koro bedo mana promises ma ok timre. Wadawacho ni nowacho ni wadwa gombo e higa mar 2022 December e yore mag CBA 2017-2021 ma sirikal nigi gopwa mar $1.5 billion. Nowacho kendo ni wadwa gombo nikech weche mag comprehensive medical cover ma dakteche e piny Kenya kae ka otuo en owuon kata thieth momiyo jopiny ok onyal nyalo bedo go. Mamiso ni wach mar comprehensive cover, wach mag SHIF, weche mag NHIF. Nwabedo kwa miyo wan gi weche mag intern gil igano mwa wedo piny gi sirikal wawuoyo. To thothne wayudo promises gi plan mar gigo ibo tim, tedo ka ok timgi. Kata kosa mkoro wakwamor gi wach mar posting mar wach July ni. Ngech dumara chieli gani, nwabedo piny gi minister mar health. Nobedo piny gi PSS, nobedo piny gi sirikal mwa winjore ni kado mari opoko rumo, teche mositieko te, monjo bende dhi internship, idhi gol mondo dhi internship. To ka chopo tarik 12, tiyudo ka barua ochako wuok ka PS machielo, wacho ni onge daktari midhi kiter internship. Koro nitiere yore moko ma ng'ato wacho gimoro kawuono, to gima Kenya dhi tim loyo mopogore. To mano omiyo king'iya thieth ma wan go mar sirikal e counties, thieth ok dhi maber, thieth rach. King'iyo winjruok ma wan go mar CBA ok bed implemented. Koro en promises ma sirikal golo lakini intention mag implement gi onge. Wasefwenyo ni thothne mondo mi gimoro timre e Kenya kae, mondo mi gimoro timre jotich, kata mondo mi jo Kenya oyud thieth ma gidwaro, nyaka ng'anyo bedie. Mano miyo wapango maber kabisa ni tarik 29 dakteche tebo dhi iluongo ni demonstration mabowuok keme sako kata keme center, twadhi Ministry of Health, twadhi Treasury mondo gigol pesa ma ji onego bed ni dhi go e training no. Gejido ka koro sani nitiere wach moro iluongo ni community health promoters. Yes, nitie kama gitimo tijgi. Tijgi en ni ginyiso jopiny ni ituo kata onego bed ni dhi hospital, gihamasisha jopiny mondo dhi hospital othiedhi. To hospital ma jopiny bo dhiego onge jothieth. To king'iyo gima timore gi wach mar community health promoters ni, wik mokadho sirikal nogolo $3 billion mondo odhi ochulgi. Koro wacho ni priorities nyaka ket piny. Ing'iyo kata budget moket sani, wach mar ndiko jothieth mondo bed osiptende mondo kony jopiny onge. Koro e dhawo ni, demonstration ni, strike madhi e gite, ng'anyo madhi e gite, ok mar dakteche, actually en mar jopiny mondo gidhi osiptal giyud thieth ma gidwaro. To Collins, un bo usewuoyo gi sirikal to giwachonu nang'o? Un kaka jatend joma ochung' ne jochiw thieth. Wasebedo ka wawuoyo gi sirikal mondo mi nurse interns gi obed posted. Apart from delay, masani koro wan gi 3 cohorts, 3 groups ma pok obedo posted, and the number medre ameda because graduates are coming out from all the universities.
The other challenge mane wawuoyo gi sirikal about en watch posting mar interns anyhow. Eyudo ni apply mondo ibed posted kama ine comfortable. Kami inyalo bede kaka jathieth. To kar mondo ibed posted kami apply kaka maybe apply nidwa bede Homa Bay. Ibedo ma transfer nidhi imima posting mar Taita Taveta. Ma ok yot ne interns. Omiyo sani wach mabe wamede e wach internship ni. En ka ng'ato o apply no bed posted to a specific region, onego bed ma posted kanyo. Omiyo wan gi lalruok gi sirikal ne ginyisowa ni the next posting mar interns biro bedo in March. Ema pod warito koko timore kamano to wambe wabiro mana wuoyo motegno direction wabiro kawo bang' mano. To sani Collins be uselaloru umbuye gi ng'anyo ma dakteche gi dhi nikech kudhi e ng'anyo to kata un to koro nyiso ni chenro duto mek thieth dhi chung' dichiel. Nikech dakteche osewacho ni gin gidhi e ng'anyo tarik 29 mano demonstration. Kaso bang' mano tarik 1 mar dwe mar adek to koro gidhi e ng'anyo mar adier. Tabu mantie health ka ng'eny. To ka dakteche odhi ng'anyo en their right mondo gidhi e ng'anyo. Ng'anyo ka wach ma sirikal nyalo winjo to dakteche ni right kabisa mondo dhi e ng'anyo. To wan wasbiro support gi sani gisegolo call ni gibiro dhi on go slow. Omiyo wabiro support gi dhi e go slow. Wambe ka time moromo ni weche ok owinji to wambe wabiro keto duondwa gima wabiro timo next. To seche ma dakteche odhi e go slow Collins ing'eni koro nurses ema koro ji te ng'iyo. Un uikoru mar tiyo tijegi seche ma koro gionge. En midhiero momako thieth nikech kata sani iyudo ka sirikal noseweyo employment mar nurses. Sani health obedo gi tabu nikech nitie midhiero maduong' ni jotich ok ndeke. To indiko contract, indiko locum, indiko poor payment and engagement programs. Mok nyal konyo nurses. Omiyo wan wawacho ni sani sirikal onego beni ng'eyo ni jopiny dwaro thieth. To thieth ok nyal chiw ka jothieth onge. En sama koro onego beni sirikande te mag county ondik nurses and other health workers ma are not employed. To ko ginyal ndiko jogi to waseungo mkono sirikal mamalo motel ne gi jatendwa William Ruto mondo omany bilateral agreement with other European countries mondo water nurses odhi oti kuno. So nyaka sani kama wantie ni sirikal osebedo gi bilateral agreements gi pinje 5 ma wamanyo mana nurses mondo odhi oti e pinjego. Ka counties ok nyal absorb nurses ma sani nitie to mano e gima wabiro timo mondo nurses oyud tich kuonde machielo ka counties gi ok dwar employ health workers. Davji aneno ka gima ok yie gi wach no. Ingeni sama dakteche, nurses gi jothieth gi ogolo dhi tiyo oko ma sirikal emondiko agreement o bilateral agreement ni gidhi tiyo oko. Nyiso ni jopiny dhi medo thagore. Koro mostly yes, ng'ama dhi tiyo oko no en odhi konyore nikech oyudo tich to nok ondike. Lakini kama giwuoke ke shortages ma wan go ng'eny kabisa. Koro ideally as an individual en maber, lakini kaka jopiny kaka koro hospitende to enyiro bedo mamalo kabisa. Nikech kwa ng'iya Shiva migration mar health workers in the last 3 years osebedo mamalo kabisa. To maluwore gi priority ma sirikal okete wach mar healthcare. Iyudo kaka counties kawuono sani nitie county ma Garissa kae to wasebedo gi dakteche saboro kwa ng'iya gik ma affect gi to kwa wuok ni to migolo ma notice mar ng'anyo
nyoro chenye wan Kisii ilo Kisii dakteche thagore jo hospital magiti onge yedhe inti ji mana ng'iyo joma tho hospital makanyo bokete ng'anyo madhi biro bang' tarik 4 dwe mar adek. Iro ka Migori County ma nitie Nyanza ka be mana kamano jati ngado wuok e second wuok e university to atimo masters ko bire county to msaje bedo stop moko piny kata koro mago frustrations ma yo tich neno kabisa dakteche neno nurses neno gi counties gi koro gimone go bente mono kongo any leadership and governance onego beni ilos the counties jo piny no yero joge mondo migi wach mar thieth. Constitution or Katiba or Article 43, we have a right to the high standard of quality care in the facility, in the hospitals. Koro kaponi okwaketo governors accountable, okwaketo MPs monoyero accountable, okwaketo national government accountable. Is only right to access care above the canon. Koro yes, ngatumodi oko tije ma oko konyore, lakini jopiny moya Kenya ka jokojo Kenya boyo nyere zaidi. Mano me wote mo advocate ni serikal onego ket 15% of budget mar healthcare, of the national budget 15% onego be healthcare. To eno ka sani get mana budget mar think almost 4%. Wajako eno ka wuono eno ka budget mar kata mana mar care o mar state house ng'eny molo kata mar counties. Koro inyalo bedo mang'eny nyaka jopiny wuog malo riwre gi jotich madakteche gi nurses wach mar thieth ni en right wa ok en gima wasayo to waket counties accountable, waket national government accountable mondo jotich obed osiptende. Koro ng'anyo modwa chako ne en ng'anyo mar piny Kenya mangima koso gin mana kuonde moko mopogore opogore? Ing'eni wasebedo gi ng'anyo higa ma dwe mar 12 dwe mar 1 dwe mar 2 sani gi dwe mar 11 counties madhi mana 10 no wan gi ng'anyo Homa Bay ma owinjore gi county modhi maber. No wan gi ng'anyo wasebedo gi ng'anyo Nakuru, wasebedo gi ng'anyo Embu, Kitui, Kilifi, wasebedo counties opogore. To mago gin issues ma counties go close. To masani mo wacho mar go slow ma ta ko deka chielni, ma wacho ni dekteje eno bi bedo deka chiel deka riyo deka dek deka ngwen. Ma do you go slow on the issues must be required demand any monosilical or prioritize what mar professionals what mar healthcare ni kaka union wanya bedo piny ma winjire gi sirikal weche mang'eny lakini what mar mondo daktari o yud license ne mondo jak teach what mar internship en what mo kwanyal bedo piny ko winjire gi sirikal en gima onego bene gi tim ene ko onego bene sagie wach mar mondo daktari otiegre oyubed specialist obio konjo piny en wach mok wasago sirikal en gima ging'eyo kendo owinjo bed ni tim. Wach mar chulo msara e sama winjore mo gik mok wasechie koro ma en wagolo notice mar national wamiyo county 47 go notice wamiyo sirikal maduong' notice mondo gi eswan tarik 1 jo tegre mag interns will be posted out. Makoko timore to wacho ni tai prego chiko dekteje tebro bedo ka wuotho kowuok Kenyatta ka dhi Ministry of Health kata dhi Treasury mondo gino timre. In fact kubo dhi Ministry of Health mondo wayud barupe kubo wayud barupe to bodhi Treasury mondo wapush mano then bagre ka chiel the gospel chakore. Okay. Collins kile ne kende bakani inang'o miparo ni nurses onego wuogi nikech jatend piny Kenya nyocha kane wuoyo Naivasha ka to kon ne gin gi thuolo mar 250 mag nurses monego bene dhi oko 5,000 kende wacho ni 5,000 kende no chiwore mar mondo mi gidhi mokwongo pinje ariyo ang'o me nurses noko chiwore tang'o miparo ni dhi gi loka ne madhi konyo mok ni gidong' ka mondo gikony jopiny ma Kenya ka. Erokamano Trevor, wasegalore gi sirikal, wasewuoyo gi sirikal mag counties gi kuom higni mang'eny. Challenges mantiere korka counties korka health ng'eny to onge mobedo address kata achiel kuomgi en insecurity ma nurses undergo in their workstations. Ni neno wach manotimore Busia dwe manokalo ka guns moko dhi osiptal kendo bukore go health workers mantie kanyo including nurses and clinical officers mantie at work. Ma is unacceptable. To jok mago gi wacho ni gin jotich sirikal
moko tiyo gi counties. Gini timore kuonde mang'eny, Kisibe nyocha nitie kes machalo kamano. Wawacho ni interference mar other people, sana jok mar non-health workers, modonjo koro do manage health, en a problem. Mar ariyo en koso tich Kenya ka. Sani kaka wawuoyo Trevor, KMTCs gi opong' te, osekawo intake nyaka next year July. Ok inyal yudo opportunity kidwa train as a nurse sani. Omiyo jok mabiro gi kondik ka county governments ok absorb gi, ere kama gidhi tiye. Omiyo wawacho ni wan waungo mkono wach mar dhi nurses loka. Kendo awadwaro mondo sirikal mamalo omany pinje moko kendo mondo nurses odhi oti loka. Machielo tabu ma wan go e health ka en training. Nurses ok mi opportunity mondo dhi trainings. Koro mondo yud a competent workforce, nyaka iya opportunity man nurses mondo dhi for further training. Okosebedo possible mondo county governments open up mondo ter nurses to further their education. Problems mapod nitie machon mapod bedo cared for akas ka lack of promotions. Ere kaka nurses tiyo in one job group for nearly 9 years, no promotion. Kata discrimination mitimo mana nono mondo county otimni is a problem. Nurses wadwaro scheme of service wa mondo obed implemented. We have invested in the scheme of service. Scheme of service mane nurses obed employed go chon in 2010 is obsolete. This gigi onego bed reviewed periodically. Wase invest more ase bedo get draft scheme of service mondo mikoro bed approved by the ministry obedo tabu. Omiyo wan kakoro gi kama jalo kama to koro wane ni koro opportunity ma wanyalo yudo mondo wadhi oko ema koro wang'iyo. Onge gimarach ka nurses odhi otiyo loka. Mokwongo kelo dola maonge Kenya ka. Mar ariyo kuonde ma giaego economically yudo ka families go are stable. To mar adek onge shortage mar health workers, especially nurses e Kenya ka. Omiyo wan waungo mkono dhi mondo nurses odhi oti loka as at now. Okay. Omiyo we are working towards it. To ipenjo ni tang'o omiyo pok wayudo the numbers. The numbers are coming up. Trevor, soon and very soon we'll meet the numbers in Saudi Arabia, because there are so many recruitment companies mosebiro yirwa mobed approved by the government to do recruitment. Soon what we meet the numbers, I think by the end of this year. One countries mostly approach Wakaka, Australia, Canada, USA is the darling of nurses migrating, and other countries are also coming on board. Okay. Davji, ngano mago upenyi ka nikech ing'eni chenro mar thieth en chenro manie county. Koro jomoko wacho ni koso bin governors gi mago upenyi koso en sirikal mamalo. Ngano monego bed ni wuoyo go nikech awinjo ka Collins wacho wach mar promotion. Promotion inyalo tim e county ka ang'o miyo ok otimre? Mogo wa kuga nyere ngeni Collins kumomora kabisa. Wacho ni wargi nurses moromo Kenya ka. The shortages mar nurses mawadwaro subtendegi Trevor ng'eny seriously. In fact, karaka sirikal ma Kenya County ko nurses mandi Kenya ka tesani to put akrom. King'iyo situation wa mondo wabed gi dakteche ratio mar 1 to 1,000. Onego bed ni sirikal ndiko 50,000 doctors. Diga kaiga wa release mana 1,000. King'iyo nurses madwaro mondo ndik Kenya ka kende. Ng'ini kindiko daktari achiel to go ndio kana nurses madhi apart. Manyiso ni nurses mondo bino bedo go gin madhi mana 200. Koro yes, individually ka ji odhi oko gikonyore nge tich to kendo ka gidhi oko to be gikonyo familia ji, but healthcare mar jogi go bedo marach. So ideally sirikal onego ng'ini healthcare and right mar jopiny momedo jopiny onego beni yudo. Ko onego chak mondo mi wakel sirikal obed accountable
Mana gima duong' moloyo mokwongo. Jagi penja ni sida ni kanye en county government koso national government. Mokwongo ing'eni wasebedo kwa wagore gi sirikal mag counties kabisa. Nyisi ni kata kawuono an Garissa wagolo strike notice. To wasebedo kwa chiwo mae county ka county. Kilo ka yes wagore gi counties nikech health nobedo devolved e counties go. To adier wan gi ng'eyo nikech asebedo piny gi governors, nabedo piny gi governor ma Homa Bay. Kwa ng'eyo ni ang'o nomiyo mokwongo for example doctors ne mokobedo promoted, ang'o ne nitie delays. Tiyudo ka sirikal mar county kikoro Homa Bay tiyo gi almost more than 45% mar budget gi e wach mar healthcare. Iyudo ka sirikal ma national delay or pesa no kata samoro dweche 3 dweche 4. Iyudo ka counties gi mondo gichul mshahara gidhi ka overdraft gi banks mondo gichul gi pesa pontie national. Koro yes, health will devolve to take part of it must strongly government, national government miyo kotimre gi counties. Nikech kaponi imiyo gi pesa on time every month, wach mar mshahara bedo shida, o gibedo ni gitimo overdraft. Sanya nyisi ni e county 47 karibu counties 40 mondo gichul mshahara nyaka giyud overdraft mar bank. Monyiso ni pesa moro ti kanyo malal. Koro mano nyiso ni gimomiyo health ok ti e counties en partly national. Mar ariyo, wasebedo kwa wacho ni healthcare onego bed ni ng'iyo kaka wang'iyo wach mar security mar piny. Ang'o wacho kamae? Mar wan gi budget maduong' mar somo, wan gi budget maduong' mar security, ma higa ka higa jopuonje indiko. Higa ka higa indiko polise. To waonge plan moketi mar ndiko healthcare workers. Manyiso ni koro osiptende bobedo maonge jotich gi higa ka higa. Wacho ni higni abiriyo mosekadho, counties ostem mondo dik ji bedo ka overstretch kabisa. Kaka koro county ma Mombasa yudo ka gidhi to the extent ma gido ka nigi lok hospital gi maduong' obed privatized. Koro nyiso ni nitiere gap matimore between counties and national. To ma en gap mane? En gap mar budget. Ing'iyo budget ma last year 2023-2024 budget ma the counties is only 10% of the national budget. To my budget ma counties dwaro an go what ma agriculture gi, mane budget ma dwaro an go healthcare, mane budget ma dwaro nyiewo go yedhe. Koro iyudo ka thothne county dwaro tim gigi, governors dwaro tim gigi, lakini gionge nyalo mar timo gigi. Mano miyo kwa wacho ni yes wadwaro mondo health service commission obedie, health workforce otel national. Lakini mano kapok otimore, nikech mano wadwaro mondo constitution katiba oloki, mano dwaro mondo governors boyie ni mano mondo timre. Gima duong' moloyo en ni pesa onego bed ni follow function. Onego bed ni sirikal ok mi counties only 9% or 10% mar budget. Budget onego bed ni medo madhi 20% to counties. Nikech mano koro miyo counties at least kadho the PFM Act mawacho ni ok ginyal tiyo gi more than 35% pesa gi indiko jotich. Koro mano gima duong' momedo gibed kuong timore. Ma wayudo ni koro county governors at least a county stagore wach no. Ma wasebedo kwa nyiso governors e wach moro achiel Trevor ni osechopo monego bed ni koro gibedo gimbe gi, we call it they have to manner. Governors onego bed ni keto sirikal maduong' apiny mondo nyisgi ni tijgi en mar ndiko jotich, tijgi mar chulo osiptal, nyiewo yedhe, tijgi mar jotich jopiny mondo oyud thieth. Lakini thothne governors ok tim mae. To Davji, nitiere joma wacho bende ni pesa ema onge. Sirikal wacho ni pesa ema gionge go, emomiyo samoro gideko mo gichoro ne counties pesa. To kata mana miwacho ni mondo ndik interns mondo mikel gi kuonde go, giwacho ni pesa ema onge. Inyalo wacho ni chenro mar lweny nigi budget mindiko jolweny pile pile. To jalweny mindiko musache opogore gi laktar. Ok inyal pimo gik moko ariyo. Ing'eni ok en mana msara kende mopogore, kata tich mopogore. Nikech king'iyo hospital, for example, nitiere bills mane sirikal oloso kae. Achiel kuom bill gi en social health insurance part, ma wasebedo kwa gore go kuom ndalo mang'eny. Tang'o mi wasebedo gore gi wach mar social health insurance fund. Nikech waneno ka odhi miyo osiptende bedo privatized mo. Miyo ka thieth boyudo osiptende mag private. Mathothne ji ok yudo services e public hospitals. Ang'o mi wacho kamano? Nikech oketo piem
osiptal mar sirikal gi osiptal mar jopiny. Oketo pesa mar primary health care fund monego bed ni dhie osiptal mar sirikal, thoth ne dhie osiptal mar jopiny mar private. Koro mano is one of the bills. Bill machielo moja oket keluongo ni FIF, Facility Improvement Fund. Gima timore gi bill ni en ni osiptal ka osiptal chalo gima wacho ni konyri kendi ma pesa mochoko osiptal no itiyo go mondo kel thiedho osiptal no. Mondo mano timore triva, nyiso ni osiptal onego bed gi jotich madwaro, onego bed gi nurses moromo, onego bed gi dakteche moromo, onego bed ni en gi yedhe, onego bed ni en gi machines matimo lab services. Mano kotimore, to yudo ni osiptal ka osiptal choko pesa mang'eny. Ma counties nya bedo gi pesa moromo gi ndiko jotich, moromo gi timo tije mopogore opogore. Koro ok wanyal wacho ni budget mar healthcare duong' molo mar police kata mar education ok en kamano, en priority. Gimoro kendo ma muhimu onego wang'i en advice mane WHO director ogolo higa mokadho ndalo Covid. Owacho gimoro achiel ni sa osechopo sane monego bed ni sirikande mag piny ong'eyo wach mar healthcare kaka investment rather than a recurrent expenditure. Nikech sama ing'iyo wach mar thieth ni en mana gimichamo dwe ka dwe, to jopiny ok yud thieth. Iyudo ka koro budget iketo mana andusa. To jok mandusa gi gin gi private insurance madongo dongo ma ginya dhi kuonde ma giyude thieth. Koro wach healthcare onego bed investment mamiyo jopiny actually bedo healthy. Nikech kata mana economy ok wanya gero kaponi jotich onge maber. Okay. Evans, luonga ne Collins. Evans Asiyo ma en architect wacho ni Trevor Musna Collins mano jaskunda amor ka kuta chenro. To ko wacho ni nurses osekaw nyaka next year. To kare moko gi dak ndiki. Mano architect Evans Asiyo. Ayego erokamano. Aduoko Dr. Davji osiepna ahinya wuoda diedo. Awacho ni onge shortage mantie ma nursing workforce e Kenya ka en artificial, created by the people monego beni employ nurses. Nitiere karata migo ka nikech ok wayie ni ostende nigi very very high ratios. You know, only one nurse is taking care of 40 patients in a ward. Which quality care can a nurse give? Can give 40 patients in a nurse, 5 are critically ill, madwar attention mare. Todwa timo a night shift. Jogi odwa thiedho gi sadi, odwa pimo gi sadi, wang no ngini ngane dwaro ang'o sadi, emergencies bebiro ka, moko be dwaro mondo mi otimnegi other procedures. Sadi ma wang one nurse will take care of 40 patients. Kidhi maternity, there are 3 nurses taking care of 30 mothers in labor. WHO requirement is one nurse should take care of 3 mothers. Manage jok minyalo monitor effectively. To kakoro gina parga beach, mini aparga beach, mingi ogi nasa chiel. Money at different stages of labor. Moro ni dwaro mondo odhio konyre machielo benie ka machielo stages gigo pogore. Ere kaka nas ni biro manage jogete. Then gige makelo weche makori wacho ni malpractice, negligence, kizungu moko mitero go nase kotgi. The root cause of these problems, mommy, there's a high mortality rate of mothers and infants in our newborn units, and because of low staffing ratios. Low staffing ratios, kidi katamane a community from level 1, level 2, and level 3 facilities. One dispensary better run by just one person who is a nurse, and a lab, and a ultimo immunization, and a tinde boket ninyaka mothers deliver in hospital, and moneno, and a pharmacy, and how is it ni onyalo timugigite within a shift of 8 hours? It is impossible. Omio sani gimodwaro, and for government to appreciate ni there is need to invest in the nursing workforce. They should not view
investment in health as an expenditure. Rather, it should be an income, and it should be it is a dividend to the communities health workers are. Nikech Kok invest in health, tibro better high mortality rates and other effects mabiro winyowa. Koro wakwayo as at now, Kenya needs additional 50,000 nurses. Makasirikan nyala employ 50,000. To pod we have the capacity to export. Koro kai kama koro negwachake. Another thing my as nurses is taxation. Serikalo monjo slibwa odonjore marach. Magi mok mi wakue. Omio sani gi modong en mani wawuouru kaka nyalo miwa CBA manyien, wabed CBA manyien mondo wachakuru go negotiation. To the rate ma serikal donje slibwa, the rate ma this taxation is taking effect on us is too bad. It is unacceptable, and action, we have to do something. Okay. Thank you. Sakoro mayo wango da vijia da winja ni kuomi kanyo ni angoma koro nyaka timre sani. Mondo ming'anyo ni kik timre, angoma nyaka timre. Seche ma sirikal to wacho ni pesa mar tero interns muwacho go ema onge, pesa mitero county wang sa bende onge, nitiere gik moko modiyo gi sani. Angoma koro nyaka timre sani mondo ming'anyo ni kik bedi. Trevor, ingeni pesa nitie. Gimatimore en mana priorities. And thothne ng'at moling ni ng'at moyien. Koro ng'at mong'eni dwaro nyaka go kuku mondo gik moko timre maber. Ado nyisi ni mondo wawe weche wa paro mwango mpango mwango gi en ni nyaka interns 1,300 manude ko school iga mokadho mosebedo higa achiel dweche auchiel makoro loka jotiche utegi bang' kosetieko school makoro onego bedo osiptende konyo jopiny nyaka bed posted. Wanyiso sirikal ni nyaka gidhi oko tarik achiel dwe mar adek. Nocho en gi meeting week mokadho to onego bed wan gi meeting moro kiny be gi minister mar health e wachno. Koro wan onge sani wadwa mana ni jo interns bed posted, wadwaro ni jo mane postgraduates or been facilitated mondo somo odhi okony dog spell okony jopiny. Wadwa ni dakteche odiki, wadwa ni yedho bedo osiptal mondo ji obed ka odhi osiptal ok gidhi dhani mondo ginena nena gichak dog ginyo osiptal yedhe oko. Wadwa ni jopiny ong'e ni kaka union wang'e maber ni kaponi onge jopiny, onge jotuo to tij daktari onge. Koro ok wanyal bedo gi osiptende ma okony wach mar ma okony jopiny. Omiyo daktari nyaka bed posted, daktari nyaka ndiki, yedhe nyaka bed osiptal, reagents nyaka bedi. Mano kene dwarowa. To ng'anyo ma wan go mwatimo bang' wan gi demonstration matimore 29 kasto bang'e wan gi goslo en mana mondo gigi otimre. To ma watimo sani wasebedo kowuotho e pinje e counties, kila county kwa ng'iyo status ma dakteche bede. Adwa nyisi Trevor e yor mar adier ni most counties, most osiptende mag sirikal en mana kwen ma ji dhi e thagruok. Ji bet ng'ato bedo dala dek pok oneno daktari kendo dakteche pok ondiki. Ng'ato bedo dhi osiptal iore mondo dhi nyiewo yedhe oko. Magi gik mok nyalo timore ka sirikal wacho ni dwa miyo ji universal health care. To mondo mano bed maber, nyaka ndik interns gi, nyaka ndik dakteche, nyaka yedhe bed osiptal. Mana mada wach kawuono. Davji kugo kwano to dakteche adi ma nyaka koro ndiki sani ka ber to sirikal un ji adi sani to sirikal onego ndik dakteche adi. Sirikal e Kenya kama ngima dakteche matiyo kaluwore gi byproduct mar IPPD gi dakteche 4,680 mago dakteche mantie. To king'iyo dakteche manego bed e sirikal manego bed ni konyo jo Kenya gidhi ma dakteche 50,000. To king'iyo higni 7 mosekadho wan gi dakteche 4,800 manotieko skul to pok ondiki. Ka wan gi dakteche 1,300 interns ma pok oor. Koro iyudo ka yes matiyo sani osiptende te Kenya mangima gin 5,000 kende. Mano ok onego bed ni ndiko gin 5,000, monego bed ni dhi internship 1,300. Koro ne bed ni sirikal ma
mado kwano jopiny mado ni osiptende oti maber dakteche gi teno onego bed osendiki tiyo osiptende te mani sirikal oketo ohala gi wach mar thieth kata king'iyo ng'orok mosebedo gi wach mar social health insurance fund en mani ere kaka hospital moro matin Homabay kacha kata matin Subukia kocha dwa piem gi hospital madongo dongo kaka koro life care gini e pesa mar thieth onego bed ni pesa mar sirikal mar taxpayers dhi hospital mar sirikal mondo ji obed ka yudo thieth manon tendo kaka oket wach mar shift no thothne jopiny mochunore mondo dhi ofuko gi mondo thieth osiptende manoko gi nikech osiptende madongo dongo go osiptende mag private gi joma oyawo gi gin ma jo sirikal gin ma jok mane telo gi. Okay. Ka koro watiko Collins Ajuang in ang'o ma diher mondo mi nurses obed gi kwe? Erokamano Trevor. Awacho ni nurses nigi future. Nursing workforce manie Kenya ka en manageable. To gimomiyo nurses bedo demoralized wasewacho. To nurses ok bitiyo matek to environment mar tich ok migi kwe. Omiyo awacho ni sirikal ni okony nurses mondo jok moko bed employed wami jopinywa quality nursing care wabed gi time ma wabedo go wawuoyo gi jotuo wabed gi time ma wanyalo kata wanyalo dhi go holiday mondo koro wambe wa enjoy tich wa mar nursing to masani ma wadhi go sani to tek nikech omiyo wa tuoche nurses nigi onding gi otur gin gi comorbidities mang'eny mental stress jotuo be gidwa thiedho to onge equipments salary bo ok donji moro donjo dwe ni machielo biro donjo dwe mar 7 ok wayie gi mano omiyo jok madwa timo nursing ntiere opportunities mwaseyudo ma kata kaka MTCs opong' ka to wanyalo link kodgi students madwa timo nursing odhi otim nursing kata oko. Opportunities are there mondo we change with the time. We are becoming a global community. Kik wabed ni wang'iyo ma Kenya ka kende to wabed kaka sirikal oyienwa ni sani watiyo as a global village wa embrace this thing. Let's use technology. Let's scout for other colleges outside the country. Let our people go and work, study and work abroad. Talking nurses ma Kenya ka, what we need, quality and work environment, security in our work areas, prompt promotion, availability of training opportunities. We need our scheme of service to be enacted and approved by the Ministry of Health. Okay. Erokamano ahinya kuom miyosi kawuono Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU, Collins Ajuang jatend duol mochung' ne jochiw thieth kata National Nurses Association of Kenya. Wabiro ng'iyo ka winjruok biro bedo koso oyo. Mane buch jopiny joka ma Elizabeth Otieno ne jaloko marwa anto nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Uneno maber joka ma Nyasaye madugwedhna.